Mana kamano nyakwara Ramogi Tv machiegni e twaka e chenro mar mbaka oromo. Twak mabende chakore sani nyakango mol kanyo sa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduora. Nyakwara Ramogi Tv gi sani ne waneno odiochieng' manyoro ka jopuonjre nodok e skul manotok loro skunde duto ma pacho kae kuom thuolo mar jumbe 2 mar chiwo ne jo Kenya duto e pacho kae thuolo mar luto ombulu margi e yo makare. Kata kamano, sekta mar somo en achiel kuom sectors go e pacho kae manyaka sani wanyalo wacho ni nitiere kod lokruok ma koni kod kocha. Ahinya to e kinde mabende sirikal ma pacho kae temo mar mondo mi one ni okete tim e yo makare lai manyien mar somo mano mar CBC, mano mar competency based curriculum. Kata kamano kanyo mopogore kata mopogore sebedo ka chwalo paro margi kotudore kod lai manyien mar somo mar CBC. Aka bende nyaka sani migao mar somo e pacho kae bende oseyao portal mano kama bende jopuonjre go manitiere e grade 6 nyalo yiero skunde go mag junior secondary ma bende ginyalo bedo kod gombo mariwore godo tok timo penj margi mar CBC mano kochopo giko mar higani. Kata kamano nyakwara Ramogi Tv kamoro amora ma ineno wa okinyi makawuono kaka janyuol kaka ja Kenya bende ing'eyo yo makare tiende mar lai manyien mar CBC en chenro ma bende biro konyo ngima nyithindo mambele bedo maber e yo machalo koda mane thuon wach ma bende wadwa twake okinyi makawuono ka achiel kod singo ma bende jo siasa noketonwa e kinde ma bende ne gitimo kisera margi mar ombulu ahinya to singo mag bero sekta mag somo kata sekta mar somo e pacho kae. Nyakwara Ramogi Tv mane momiyo okinyi makawuono kan kenda e studio kae antiere kod jalony e weche go mag somo mano Lamek Tala ma bende wadwa bedo godo kod twak mong'ith kotudore kod weche ma bende sani timore e sekta mar somo. Machiegni ahinya Lamek okinyi makawuono. Erokamano ahinya. Kenda mor chopo e studio marwa mar Ramogi okinyi ni. Mokwongo adwa wacho ne jo Ramogi kamoro amora ma gintie ni nitie geno ni ka yath otong' kendo nyalo loth kendo. Mana wacha kalure gi okang' mang'eny ni ji duto kale ka girito weche mapek ma wan go e pinywa masani ni. Erokamano. Iwacho ni ka yath otong'i nitiere geno. Nitie geno. Ayubu nowacho kamano e kitabu mar Ayubu 14:7. Kata kamano kawuono ok wayal ahinya. Wadwa mana wuoyo weche gi mag somo. Kalure ni lai manyien mar somo mano mar CBC, mar competency based curriculum, en gino manyaka sani jonyuola keto e wang'i ahinya. Kalure ni mano en lai mar somo mabende ne ochako tiyo kata nosidha yange pacho kae mane higa mar 2017 nyaka sani wanyalo wacho ni en higni 5 ka bende itemo mar keto e tim e yo makare lai manyien mar somo ka bende dwa lok chenro mar somo kowuok e masani ma wantiere godo mar 844 mondo otere e lai manyien mar somo mano mar 2-6-3 mano ma bende idendo ni competency based curriculum. In kaka jalonye weche mag somo jonyuol mathoth osebedo ka chwalo penjo makoni kod kocha ni CBC ni to tiende en ang'o? Erokamano ahinya. Wang'eyo ni adiera wawuok e chenro machon maniluongo ni 844 kata 844. Koro wadhi e chenro manyien ma iluongo ni 2-6-3. Koro pogruok mantie ahinya en ni 844 ne ng'iyo ahinya weche mag kalo penj. To waseng'iyo ni kakoro wang'iyo ni to ji nokalo penj kata ji notimo penj e yore mopogore lakini nwaneno ka ne nitie ng'ikruok e 844. Koro e chenro manyien ni mar CBC kata competency based education dwaro ni mondo kik wang'i weche mag penj kende, wang'iye ni to nyalo mane bende ma wan go kaka ji ma bende nyalo konyowa e ngimawa ma kawuono kata ngima wa mbele. Kiwacho ni chenro mar somo masani kata lai mar somo masani ma watiyo godo mar 844 nitiere kod ng'ikruok maponono nego be ni inone kendi kelo lai manyien e pacho kama nyaka sani osechako to gin ng'ikruok kaka mage maponono jopuonjre ne kale mano e bwo lai mar somo masani mano mar 844. Ng'ikruok maduong' ahinya en ni 844 ne temo na jiwo ni ng'ato nyalo kalo penj mondo wuog gi max maber. Koro ji mang'eny kata josomo mang'eny kata jopuonjre mang'eny nolungo wigi ahinya ni somo mondo ikal penj. To kendo mar ariyo
ne nitie gima waluongo ni drilling. Drilling tiende ni ne ji ng'iyo mana ni okaw kinde mang'eny kaka ipuonjo ng'ato kaka onyalo kalo penj. Koro irwako gik mang'eny e wiye to ong'e ang'eya for the sake mar kalo penj. To mano ne yudo ni bang' kalo penj to iyudo ni koro kochopo kuom koro dak kata muomo weche mag ngima. Wanyalo luongo ni apaka mag ngima. Apaka mag ngima. Koro iyudo ni kwamo. In gi information e wiyi to norumo bang' timo penj. To koro ka weche mag apaka mag ngima obiro to koro ok inyal nikech ikruok malong'o itimre nadi ionge go. Yeah. Kendo machielo en ni ne nitie gima ni segregation. To nitie nyithindo moko mane ok nyal kelo penj, ne gibedo nyithindo mobedo condemned. Ma ok nyal kalo penj e yo makare. Mok nyal kalo penj e yo makare, moko wuok gi grades maber. Ne wanyalo wacho ni gin nyithindo ma koro wacho ni they are good for nothing. Koro gin gionge kargi bang' timo penj. To system manyien ni to dwaro ni nyathi ka nyathi kata obed notimo penj to nitie gimo machielo monyalo timo ma bende ber ma osefweny, mosene gi jonyuol, osene gi jopuonj, osene gi ji. Koro gima ber mantie kuome no ema bende timang'o ijiwo mondo ne to gicha kotim nadi kotiege to bende nyalo konyo nyathini mondo olokre dhano. Machielo bende ne en ni system machon cha nomiyo koro ji mang'eny ne kata kodhi e skul to ne yudo ka progression tek nikech en exam oriented. Niyudo ni oket rang'iny ma ka ionge gini kionge max bila ni kata kionge qualification machal kama to ok nyal dhi mbele. Lakini machielo ni to koro oyawe malach. Nikech ng'ato king'iyo ng'ato nigi gimoro monyalo timo nade monyalo timo. Koro mano miyo oyawo opportunities, oyawo pap ne ji duto. Koro ng'ata kwang'i gi rameny to wabro neno na dier samoro in ber mane yuecho. To ja yuecho ne nigi kare e ngimani. Samoro in ber mane wer. To jo wer bende nigi kare e ngimani. Samoro in ber e football, mich mari ni e tiendi. Koro CBC okelo mano mondo wang'e nyithindwa e yo makare, mondo wang'e kuma mich margi oponde. To kwasefwenyo mich margi to wabed e okang' mokwongo kaka wanyalo gero mich mano mondo tergi omigi gibed jogo ma successful e ngima. Yes. Kata wanyalo kungo mich makamago kapod gitindo. Yes. Parne lai manyien mar somo ni bende entiere opoge kidieny mar 2, 6, 3. Matino ni higni 2 mokwongo nego bed ni gin mago miluongo ni pre-primary, wanyalo luongo gi ni nursery. Kaito wantiere kod higni 6 ma bende jopuonjre biro bede skundego mag primary. Mano kochakore grade 1 nyaka grade no mar 6. Kaito wabiro dhi kata ka gichope grade 6 ka gidhi junior secondary school, akaito gibiro dhi e senior secondary school. E kinde mana kaka isewacho ni onego bed ni ichako lai manyien mar somo ni biro konyo e kungo mich ma nyathi nitiere go. Chenro mar kungo mich ma nyathi nitiere godo e kind 2, 6, 3 onego bed ni chake kanye mondo nyathini e kinde modongo to wanyalo wacho ni odongo kong'eyo gino modwa timo gi ngimane. Erokamano ahinya. Ochakre mana from the word go to ahinya e grade mar 3. Nwaneno ka nyithindwa kane ochopo e grade mar 3 nomigi penj moro mane gitimo mondo ability margi obed assessed. Mano tiende ni ka jorieko manie education paro ne nyithindwa go to ging'eyo ni nyithindwa gi gichal kama. Koro gin gi picha manyiso kaka nyithindwa chal. Mano ne gitimo e grade 3. Ne nitie assessment, examination, assessment manotim gi jonek. To kiwacho ni en assessment manotim gi jonek, pono ni nyalo gombo lero ne jo amaneno wasani kata nyakwara Ramogi Ajwang'a. Assessment ni itime e yo machalo nade nikech nitiere jonyuol moko ma nyaka sani en nyathi dhi e skul to ok akia gimoro amora ma nyathi timo kata e bwo lai manyien ni mar somo. Jo Kenya National Examination Council no kwayo nyithindo mondo bede class mondo ong'i nyalogi e yore mopogre ni nyathini sombe onyalo somo, nyathini onyalo timo kwano, nyathini onyalo wuoyo kaka wuoyo chal nadi, communication skills mage, ability mage man kuome. Koro ne gitimo noketgi e class nyithindo te moyud nyalogi. Koro with that nyalo ne omiyo koro jo education obet piny mogo picha malach.
ni magi weche kaka chal e grade 3 kae kama e kaka nyithindo chal. Koro ka waseng'eyo chal gi maro kata teko margi e grade 3 gi nyawo margi e grade 3 to koro ka gidhi e grade 4 tiyudo ka koro los curriculum mondo gergi kalure gi gigo mane giyudo. So nyithindo duto notimo assessment e grade 3 mano wuok anek. Mondo koro mano ne koro dhi ng'iyo ni ka koro gidhi e grade 4, grade 5 gi grade 6 ma koro gintie ni koro nitie puonj mosebedo kimigi. Puonj no oting'o gik mang'eny, moting'o kwano, oting'o languages, oting'o English, oting'o Kiswahili, to oting'o bende gik mwaluongo ni ng'eyo alwora marwa, to bende ng'eyo gi gik miluongo ni science, gik mopondo madwaro paro mang'eny mar wich, mondo ging'e environment margi. Bende ni waneno ka nyithindogo mantiere grade 4 e bwo lai manyien mar somo ni mar CBC, moko kuom gine rwako nyaka gunia ka ywecho, ineno ka giyweyo chiro kendo ka gibiro ot kacha to ginyise ni idwaro ka gima kama kama. Mano to konyo e yo machalo nade bwo lai manyien ni mar somo? Konyo nikech amna wacho mokwongo ni ne wabedo jok mane exam oriented, ne waketo mana pachwa ni nyathi nyalo ai school gi max mamalo. Ni isoma mar mondo mi kalpe, to bende nyalo yudo ni jomoko somo to osomo mana kinde penj go matene no kram kata mako gi wich. To kosechope penj kacha kosendiko kendo wiye wil. Koro system manyien ni en ni mana kaka na wacho no oyawo pap. Nikech king'iyo weche mag somo kata weche mag tich, otende manyo jok miluongo ni housekeepers. Housekeeper en ng'atno ma ong'eyo ni alwora nyaka bed maler. Mondo ka wendo biro, wendo oa Siaya, oa Migori kata oa Amerika, to donjo e hotel kata migawa, to winjo ka environment ni ber, uchiemo ka winjo ka en safe. Koro tiende ni ka waneno ka nyithindwa ywecho kata ywecho chiro, to tiende ni gik mane walalo ka, koro waduoko gi. Nyithindwa koro ipuonjo nyaka weche mag tedo. Nyithindwa ipuonjo kata kaka ginyalo rudho lakgi. Koro gik mane nere no lal ka, mane miyo nyathi ok bed nyathi ma all round, mogerre te, mago koro oseduok e CBC mondo nyithindwa bed gi nyalo malach mar kedo gi lwenje mag ngima. To jogo mathoth mosebedo ka ponono chwalo kata ng'ur margi e wi chenro ni mar CBC gin jonyuol. Ahinya to jonyuol kalure ni gigo ma ponono idwaro kod nyathi ng'eny ahinya, kalure ni kawuono nyathi biro ni owacho ni idwa ni wadhi kata e skul, ni wadhi kata gi maka, wadhi gi pi, kangi peje godhiambo to ng'isi ni wan ong'iswa ni puonjwa kata kaka onego bed ni wamuro pi modho. Seche moko bende ing'isi ni ing'iso nyithindo gik mopogore opogore monego bed ni gidhi godo e skul. Ting' mar janyuol kata migawo mane ma janyuol nitiere godo mar siro chenro ni mar CBC. Ka bende iwacho ni chenro ni mar CBC ok en mana mar jopuonje kende, jonyuol to donjo nade mar konyo nyithindgi odhi mbele kod chenro ni e yo makare? Jonyuol koro donjo nikech CBC okelo gima luongo ni mentorship, kata wawuotho gi nyithindwa mondo wang'e ni wan kaka jonyuol wan gi support. Nyithindwa nyalo tenre kuomwa mondo sombo margi odhi maber. Koro waseyudo ka jonyuol go koko kata wacho gik mang'eny ni gini dwaro ng'eny ahinya. To mae kaka idwaro nikech for example kaka an janyuol, samoro nyathi dwaro ni nyathi biro to ng'isa ni mondo igona mbaka. To okawo kalam to dwaro ni mondo ondik mbaka ni nikech kiny kodhi e skul tidhi penje. Koro kine kama already ose-create gima waluongo ni contact hour. Kata abed janyuol molal e weche mag dwaro, lakini koro through CBC wayudo ni nyaka wang'e yude nafas moro gi nyathini migoye kode mbaka ming'ise gimoro kama nene. Mano koro chuni ma ok nyal bedo ng'ama waluongo ni absentee parent. Koro nyaka iwuoth gi nyathini, ibo yudo ni kagi kacha ibo dwari kaka janyuol e weche mag sombe. Koro contact hour no ber nikech bende bomiyo ing'e nyathini ni. Nikech kiweya ni ogol lweny ni kende, to nitie gik mang'eny matindo tindo ma in kaka janyuol ok ibi bet gi ng'eyo kuom nyathini midak ga ot ni. Koro CBC okelo a point of convergence mwanyalo interact kata ma pach wanyalo romo. To bende in kaka janyuol ibo ng'eyo ni nyathina ni to kalure gi kaka mbaka magone cha, abenda sefwenyo ni en
en gi weakness kata en gi nyao e yo makama, to mano kako ring'eyo tibro yudo kaka inyalo timo kaka inyalo konye. So awacho ni wawuotho kodgi step by step. The English wacho ni andante. Awinjo ni winjre yo makare. Bende wing'eni nayudo thuolo mar dhi e skul moro kama bende ni itemo tieg jonyuol kotudore kod wach ni mar lai manyien mar somo e CBC. Ting'iso janyuol ni ponono ka nyathini obiro to ng'isi kata ni kawuono ong'iswa ni ulemnwa kata ipuonja kaka walemo kata wabag crusade moro kacha to wamaka koda ponono kata simu to kose make kata gikana kata video moro mar mondo mi odhi otere skul kacha kalure ni mane part mar assessment monego bed ni itero e skul kacha mibiro tigodo eneno kaka nyathini dhi mbele kod sombe e bwo chenro mar CBC. CBC ni iparo ni ne wantiere kod anyuola moko maponono kata yudo gik moko kaka wechego kata maga simu mago maga smartphone kata mago maga gik ma onyalo miyo nyathi dhi godo skul pile ka pile ok onyal bedo mayot. Onyalo bedo kata ting' mane monego bed omedo ting' pek ahinya ne jonyuol kose jonyuol onego rwake arwaka kaka gino mabiro konyo ngima nyithindgi mambele. Jonyuol nyaka warwake arwaka nikech obro konyowa nikech kaka iwacho ni for example samoro aonge sim to ka aonge sim e oda sim ni ka jirani tiyo osiepna moro man gi sim. Koro kine ka bende in one way or the other obokelo system ma okitenri kendi. Kinyap ka tinyalo dhi kama chielo ma teko nitie mondo yud gima dwarore. For example wang'eyo ni adier ok dala ka dala nitie sim manyasani mwaluongo ni Android phone. Lakini ang'eyo ni ka jirani nitie. Koro ka nyathina okelno assignment madwaro mondo tigi sim manyasani to koro adhi tago odi ne nyakuma bor to assignment moro nyathina omiya koro omi nyathina koro adwa mondo ikonya koro kineka the level mar interaction at the society level is enhanced through CBC. Koro ken mana lweny mowene nyithindo gi jopuonj everybody irwake. Koro en gimoro amora kichako to nitie ga pek to an gi geno ne adier Kawa said through what we call a complete metamorphosis. Kata kwa sitiko sako mokwongo to wabro wacho ni gini ber nyaka warwak gi lweto ariyo. To nyaka sani bende wanyalo neno wang'eyo ni chenro makamae mar lai manyien mar somo mano mar competency based curriculum CBC en gino mabende sirikal mapacho kae kata migao mar somo no chako ayanga e higa mar 2017. Sani wanyalo wacho ni en higni 5 nyaka ne tema kata ne ochake pacho kae mar neno kunyalo tiyo e yo makare ka higa mar 2023 mano higa mabiro mano 2023 ema migao mar somo nitiere kod geno ni lai manyien mar somo e pacho kae ema koro ibiro tigodo kod jopuonjre te ayanga kochakore higa manyien. Bende sirikal osetimo moromo mar neno ni lai manyien ni mar somo ochopo e singo kata oneno wang' chieng' e yo makare. Anyalo wacho ni sirikal osetiyo matek nikech wang'eyo ni nitie rageng' mang'eny, rageng' mar paro kendo rageng' mane biro kachi kolure gi mane wuok jomotenre gi weche mag somo to hawi maber ni jalno manomi migao mar weche mag somo migosi ngire Professor Jojo Omore osetiyo matek kendo osetiyo ga lot of force mo ineno konyono kendo overcome kata owuotho e wi rageng' duto manentie masani koro rail gari mar CBC osewuok e station koro en gari maringo makumo chope ni to en gima inyalo tim nadi gima inyalo geng' kumo chope ni en gima koro nyaka ring mater nyithindwa kumo ripo bed ni gidhiye. Koro nyalo wacho ni mano e achiel kuom gima ber manotimre ni lweny ni nomi jalno manoromogo koro osekedo kendo osegolo koke momuko gik moko duto manentie e yo manyalo wacho ni kama koro wantie ni jonyuol CBC anyalo wacho ni it is here to stay gi dhongere ni mae koro ken gima inyalo gol mae en gima inyalo mana ger to inyalo gole imedo lose imedo base
mondo wang'e ni kuonde ma nitie rem to watimo nade wapong'o. Ma en gima koro dhi mbele kech en gi advantage mang'eny. We wawinjane kaka jatenda migawo mar somo e pacho kae mano ngire George Magoha bende ne ochwalo mano duonde kata pache kotudore kod okenge ma bende gin kaka migawo mar somo gisegoyo kotudore kod lai manyien mar somo mano mar CBC. As I speak to you now, for example, a county like Nyeri has completed 100%. We are in the small process of ensuring that they get paid. The money is available at 788,200 per classroom. Most of the counties in the central region are at over 90%. Most of the counties in the Nyanza region are also over 90%, followed by the eastern region and the northern region. Globally, we are basically at 75%, which leaves us with a tough nut to crack of about 1,200 classrooms. I want to say without any fear of contradiction that if any of those jokes went to the wrong side, that was not the intention, and my apologies to the general public about that. There is nobody who is perfect. I believe that in order for me to have been given the opportunity to serve in this capacity, it was purely by the grace of God. As a practicing Christian, I respect everybody, from the lowest to the highest. Amano e jatend migawo mar somo mano ngire George Magoha mana kaka isewinjo osebedo kowuotho e skunde mopogore opogore e pacho kae maneno kaka chenro mar gero kilese mag CBC dhi mbele nyaka sani. Kata kopogore kod mano odiochieng' manyoro bende wuoyo kata e gazet kawuono waneno kondik ni nyaka sani gisechopo ata malo 90 mano mar gero kilese mag CBC e pacho kae ka bende kilese maderom 10,000 osegere skunde mopogore opogore. Moko gigere skunde go mag primary, moko gigere skunde go mag secondary, obed mag ji giwegi, obed mago mag serikal. Penjo mang'eyo ni joma thoth osebedo ka penjore bende jopuonj monego bed ni puonjo nyithindogi oseket kare kata osetiege yo makare mar neno ni chenro ni odhi mbele yo makare. To nitiere moko bende osebedo ka penja ni kapo nono ni chenro ni odhi mbele yo makare ka nyathi ong'isgi ni kata jonyuol ong'is ni ka nyathi ni dhi e junior secondary school onego bed ni imanyone mana school manitiere machiegni kodi. Mano ne jonyuol manitiere kod nyithindo manitiere grade 6 madhi e junior secondary school e grade mar 7 imanyone school manitiere machiegni kodi. Bende nitiere jopuonj mosetieg makare mar puonjo nyithindogi higa mabiro e kinde makoro onego bed ni giriwore kod junior secondary schools. Ya kuma erokamano ahinya. Ang'eyo ni jopuonj to ose-interact gi CBC for 5 years. Gisebedo ka gi-interact gi system manyien ni bang' higni 5 to higni 5 chiwo thuolo malach kata thuolo moromo mar mondo ikruok makare mondo bedie ahinya ikruok madhi mbele gi kaka ibiro puonjgi. Koro ang'eyo ni kaka ngire Magoha wacho no ni ondamo mosego mondo wachop kuma wasechope ni owacho ni osego ondamo mosechopo ata mar 75%. Koro mano tiende na nitie gik mang'eny, nitie ikruok makare mosetim. Nyuol kik wabed gi luoro ni nikech neno ka iwacho ni skunde kaka migero mag nyithindo ma bodonjo junior secondary school gi ng'eny gi oger machiegni gi kuma nitie secondary schools. Tiende ni ng'ise ni kata kapo nitie shortage ma jopuonj to japuonj bomana ai secondary school kacha kadonjo junior ka. Koro already ng'isi ni infrastructure no kaka okete in a way ma support system mantie e secondary schools already is so strong mabro ng'iyo ni jo junior secondary school okotimne nadi okowe nono. Matiende ni jopuonjre gi madhi e junior secondary school onego puonjgi kod jopuonje mantiere kod tiegruok e puonjo nyithindo mantiere skunde mag secondary kose skunde mag primary. Gin skunde mag primary to kako kete no tibro yudo ni nikech en mana ni koro gidhi e class 7 gidhi e class